Agionrio makarinya kwa Ramogi machiegni chenro ni mar Migago ikoni weche manyieng kaen tarika parko dochiko dweno mar abiriyo gi gana ariyo prariyo kod ariyo odong' mana ndalo prariyo kende nyakwa Ramogi to piny Kenya dhi yiero maduong' madwe mar aboro. Wamedo menyo ni piny wanyisi chal mar weche ahinya to mago mag siasa gi mago motimore kor gwenge to kod bunge. To mokwongo wang'iye thuond weche. Jalar Komten piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga manyambulu e county ma Nakuru ka William Ruto mar UDA to timo campaign Ukambani. Last year we closed with around 2.8 million people, moved to 3.1, then 3.5, and now standing at 4.1. And the rains have not been any better. Mohingo ji milion 4 pod nikech pacho ka kaluwore kod riwruok mar Red Cross. Runner in history, Faith Migago bidding for a fourth 1500 World Outdoor medal. No woman has ever done that. 3:52.96. Jang'wech Faith Kipyegon omiyo piny Kenya midila mar mula mokwongo e ng'wech mar mita 1500 madhi nyime boma ma Oregon e piny Amerka. Machiegni ya kuna Ramogi bethulo matudri kod welewa maloti machuok ariyo adek auchiel nono bende wantiere kanyo mbui Ramogi TV nyiswa pachi kaluwore gi weche gi mwaikoni e sitegi mag Migago. Nyinga Lydia Okeyo. Machiegni wachawo gi masira mar ni ji adek owito ngimagi masira mar mach manotimore ot more kar dak mar Ruaka e kaunti ma Kiambu. Wuoro miyo kod nyathigi ma jahigni 5 nowang' ma otho e odgi ka ji moko 17 bende oyudo lal bang' mwandugi wang' e majno. Jodak moko lero ni geche mag nengo mach ne ochope sama winjore mak mana ni ne ok giyudo kaka gidonje kar masirano kaluwore ni yore ne diny. Jodak mar Ruaka, Ndenderu kod aluora mare dwaro mondo piny owacho ma kaunti ma Kiambu omigi geche matindo mag nengo mach kaluwore kod medruok mag masira ma kamago e gwengegi. Nyaka sani ji 6 osewito ngimagi tok udigo mako mach. Nilikuwa naishi hapa hii plot ilichomeka. Moto ilianza usiku kitu saa 8 hivi na nusu. Kama venye wanaona nimechomeka hivyo, mimi nilijaribu kufungua mlango, hata ni Mungu tu mlango kafunguka. Sikuwa napumua hapa wala nini. Hii nilipata mlango ilikuwa ambao. Mlango ilikuwa ambao nilipata kama imeshapata nini hiyo moto. Ili kunganga hii mikono imechomeka wakati nilikuwa nangangana kufungua. Mlango. Mungu alisaidia mlango ikafunguka. Mimi nikatoroka. Nitoka nyumba bila kitu. Nilikuwa nimelala tu na shati na kinyasa peke yake. Nyumba hakuna kitu kilichukua hapo. Nyumba zilichomeka nyumba 17 na tukapoteza mama na baba na mtoto wa miaka 7. Most of our fences are on the road. We perhaps need to bring them back, but we also need to get guidance with surveyors' advice. Who is not on the road, who needs to be compensated, who needs what and what, things like that. But we need to also understand that even things like World Bank, those roads, the infrastructure, they only come when they find a way. If they don't find a way, they move away from us. So we have to enlighten our people on what are the benefits of ensuring that we follow these procedures. Yes. Kwa dhibele nyakura Ramogi bilai county ma Kakamega tima pedha mar manyo jal moro ma ichich ni nonego jaode kae to wito ringre kuwuok e rofa mokwongo nyaka piny kar ma Joyland e boma ma Kakamega. Kaluwore kod jirende jalno manyinge Ben John ma en japuonj kod jaode mosenindo Perita Wekesa nyone kar uso kong'o ma ok opuodhi kane gimadho kuong kama kae to bang'e ne ringre miyono giyudo kinyi ma kawuono kolwar e dala jirani machielo. Jirende go wacho ni nyalo bedo ni ji ariyogo no opogore paro. Ilikuwa mwendo wa saa 12 wakati tumeamka asubuhi, nikaona ndugu yangu Abdalla akizunguka. Wakati nilimuuliza, Abdashe kuna nini mbaya? Akaniambia kuna mtu ameuliwa hapo kwangu. Nikasema mtu ameuliwa aje? Akaniambia kuja ende uone. Vile nilifika, nilipata mama wa makamu, a young mother, ametupwa na nadhani ametupwa kutoka kwa neighborhood. Amelalia mabati. Hatukumjua. Ni mama mwenye amewacha watoto 3, watoto wadogo. Huyu mama anajitafutia mwenyewe. Huyu msichana wa kazi ameamka akienda kuanza kufanya shughuli yake, akakutana na mwili ya mwanamke nje ya nyumba. Akakuja kuniamsha.
tukaenda kuangalia. Kwa mara ya kwanza tu kujua ni nani, tulikuwa tuja-identify nani. Lakini baada wa raia wananchi kuja, kuna wale walimu-identify, wanamjua sasa. Sasa mchana yeye ni patroli na pikipiki kuzunguka kwa vituo za chang'aa, kwa nyumba za mabangi wakicollect pesa. Kwa dhimbele nyakora mga juanga chije auchiel mitudo gineka mine aboro ma ekar dak mama wanga county Manakuru idhi medin gi kuom ndala par ka obila podhi nyime ginonro. Jang'ad bura Yvonne Katambi no iyo medin Evans Mishero Kebwaro, Julius Otieno, Josephat Simiyu, Dennis Mbolo, Isaac Kinyamjui kod Makwa Wanjala karito duoko mar nonro mar DNA kendo neno ni ok gichocho nonro madhi nyime. Itudo gi kod neka ng'wen mane gitime kin Disemba higa mokalo ekar dak mama wanga kod dwe mar auchiel higane kama ne ginege miyo machielo gi nyithinde ariyo e kar dak ma Kisulsuli e kaunti Manakuru. I therefore find that the application has merit. The suspects will be held in custody for a further 14 days, and they will be held at the police stations stated above. Mentioned on the 2nd of August before the duty court. Nyakura mga juang jopuonjre mag mbalariany mayudre county za Parma pacho ka osekete tiegruok maneno ni ogengi kuom donjo e grube mag jomaundu kaka Al-Shabaab manonro nyiso ni ohera hinya geto ojende e kuonde mag somo makamago. Riwruok ma Champions for Peace matao tiegruok no wacho ni tiegruogno biro golo odok e it jopuonjrego kendo neno ni ok ti kodgi marach e timbe maundu ma osetimore pacho ka kata alwora mar Kenya. Counties mapuonjo ni geto tingo Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori, Kisii, Nyamira, Kakamega kod Bungoma. Institutions of higher learning which is just possible. Find that we come Bange kanose go Dusit Hotel maduong' ma Nairobi nong'ere ni koro joma donje njore ok gin jo Nairobi kende, ok gin jo Mombasa kende, ok gin jo Northeastern, to kata counties ma Western Kenya koni bende ji nyithindo bedo recruited. A case in point kata kidhi Mumias, the committee 3 ariyo noa Mumias, and kidhi Siaya recruitment team reka Kisumu kuonde moko waseneno kit mang'eny katimore nyithindo dhi. To ang'o miyo nyithindwa donjo e njore? Mage gik ma nyaka wang'e. Nyithindwa donjo e njore mokwongo oging'eyo. Number 2, nyithindwa bende a kuonde mongore kiyuto, families mang'eny onge yuto mang'eny. So, and that's where we come in, and our objective is to ensure that as many people as possible, like His Excellency the President always says, that usalama inaanza na wewe, security starts with you. So for us is to make sure that all these competencies and capacity build at the 2 higher levels reach out to the last denominator, the person at the grassroots, not only to understand but also to take active role, to be active in prevention and countering of violent extremism in their own way. Wang'yo mag motudre kod sisa nyakura moga juang wadhi nyake county ma Isiolo kama jodongo mawuok e dho Oda Meru ma ong'ere kaka Njuri Ncheke kachiel kod jotend duond bura ma Jubilee county no ma Isiolo okwero mokalo rakruok mano obede kin rawere moko ka kod obila Otieno Manyoro kama ne rawere go time campaigns mag siasa. Otieno tok chik kendo otia mach kunde moko e boma no. Jalar kom governor ma county no go tiko ma Jubilee Abdi Guyo, senator ma county no Fatuma Dulo kod jakom Njuri Ncheke Geoffrey Kinywa na bea okwa opinyo wa mondo ne ni jo siasa malaro kombe mopogore oluwo chik mag campaign mano oseketi gi duol matayo yiere pacho ka IBC. Jodongo go bende no oseotulo mosebed kinyawo gi moko kuom jo siasa mawuok Marsabit ma osebedo katemo jonjore kala donjore e siasa mag Isiolo ka giwacho ni magi nyalo kelo tulo mag dhoudi e gwengego. Sisi Isiolo tunataka Isiolo ya amani. Sisi kama Njuri Ncheke ni watu ya amani na tunapendana na jamii zote zile zinaishi Isiolo. Tumeishi na jamii zingine zote, hatujawahi kuona furugu. Lakini huyo mtu huyo Muragai tunasikia kutoka Marsabit anakuja ukoroga Isiolo. Marsabit imekorogwa, sisi hatutaki mtu aje asaidie kukoroga Isiolo. Na tunalaani hiyo kitendo. Wasee tunalaani hiyo kitendo? Yes. Si tunalaani hiyo kitendo kwa vyovyote. Na tunataka mkono wa serikali. Kuna wale ambaye wanachochea, wanaleta uhasama katika watu. Ya pili, wanashtua watu.
ili watu wapige kura vile ambavyo wanataka. Lakini serikali iko na sisi tunahakikishia serikali si tunaenda kwa njia ya usalama, lakini kuna wale ambaye wanacheza mchezo ambaye itakuja kuchoma Isiolo County. Na tunawaomba serikali lazima hao watu wachukuliwe hatua. Ningeomba amani kwa kabila sote, Waturkana, Wameru, Waborona, Wasomali, tukae kama kitu moja Isiolo ndio tuweze kuendelea na kazi zetu zile huwa tunafanya ndani ya hii town. Toka podwa ng'io mago moten record siasa nyakora mugajuanga hinya to mago mabene ko tudregi weche gumangari takwe. Commissioner mar od twech John Warioba chano limo ute twech mantiere county ma Kisumu ma Kibos gi Kodiaga kawuono maneno kaka luora mag ute twech ma kamago chalo. Nyalo jatend migawo makachiel gi jogoro mongirore mar migawo mochung'ne ute twech koro biro ko elimbe ma kamano. Millicent Adhiambo miwale rachiel kachiel ko ya county ma Kisumu awinje ne tangadhi mbele sechegi. Millicent winjo wanyiswa ni tang'o motucho kod sani account no ma Kisumu. Pero kama na inya leader chiel kachiel kwa wuok Kodiaga maximum security prison kuma bende wuodhno endi no chakore kod Kodiaga prison kuma ne jagoro mongirore motenore kod ute twech mapacho kaindi kata ma Kisumu kaindi ne ochako limbe kod od twech ma Kodiaga kuma ne ong'iyo kaka odundu magik mochido kod minyaga luo e od twech makamano kata karo twech makamano chalo ka gin gi chenro mar biro bero odundu go eko ka gimakore kanyakla achiel kod Kiwasko ma Kisumu kaindi kod Kibos Sugar Factory mondo giti kanyakla neno ni gigero odundu makamago mondo mi aluora makar ute mag twech obedo kuma beyo mabende jo twech go kata jogo manie twech nyalo dake ka giyweyo muya maler. An kod jokanyo mabende en achiel kuom jogo mabende dwa tiyo kanyakla neno ni oketa aluora kata ogero odundu go e yo makare. Mano jatelo mabende ng'iyo chenro mag Kiwasko ma Kisumu kaindi kata ka chenro mag KOP e boma ma Kisumu kaindi ang'no miwa pache mondo nyiso ni to gin gi chenro mage kotenore kod bero odundu mag gik mochido kod minyaga e aluora mag ute twech ma Kisumu kaindi machiegni. Erokamano ahinya, nyinga iluongo ni Tom Odongo, ane team leader Kisumu Water and Sanitation Company. Kawuono ne olimwa gi PS mar Interior, mwadhi Kodiaga Prison, sani to wan Kibos Prison. Kanyalo chako gi Kodiaga Prison, ne wang'iyo weche mag sanitation kata wastewater ma e prison kanyo, kaka wanyalo tiyo gi national government kod county government mondo waneni jo prison gi jok moluoro prison kanyo kaka skunde wastewater margi bedo ithiedho e yo maler. Kanyo waboketo technology manyien, ok en technology matiyo gi area maduong' ahinya. En compact technology luongo ni sparse technology ma bedo funded gi Water Sector Trust Fund. Tich matiyore kanyo sani en ni network ma ei Kodiaga en gima noger chon kabisa. To population mar prison be sani osemedre, nitie skunde be oseger machiegni. Omiyo network no sani koro is okonyal accommodate wastewater te ma kuonde e prison gi the surrounding. Koro network bedo upgraded to an 8-inch. Koro mano bo romo kao wastewater to tero a machine mabo thiedho masawacho ni en a new technology ma oktigi land mang'eny ahinya. Koro mano bo konyo nikech wasebedo gi issues kaka watemo manage ni to wastewater ni kako ng'eny ni wanyalo bedo treated nadi nikech lagoons ka sani the efficiency ok ber ahinya. Koro wagoero kamano ne national government through Water Sector Trust Fund kuom riwore kodwa mondo wami jo Kodiaga dignity, nikech sanitation is dignity. Kibos prison ka to bentie challenge nikech en ben network manoger chon, to en gi two-stage pumping ma is very very expensive,
maintenance cost benimalo nikech nitie electricity, and then nitie pumps, submersible pumps most of the time fail. To kagi fail to the spillage ma affect nyaka jogweng. Koro nwawinjore kod jo Kibos, the national government, Kibos prison, national government gi county government ngeni kabe wan gi Kibos Sugar ma is a private company. Koro the national government, county government gi Kibos Sugar oriwore mondo watim network ma is a 3 kilometer deck to odhi to donje e sewer line mar Kiwasko to odhi to bedo treated Nyalenda lagoons. Koro line mwagero ni ok en mar prison kende, obo konyo nyaka community ma around prison ka. Ntie skunde, ntie primary schools, there's a secondary school, ntie hospital, to ntie hotels, to be gi jodak mantie around kanyo. And then kuom jo prison mabe koro bo konyo gi nikech koro wach maintenance mar wastewater koro mano gibo werego, koro Kiwasko emabo timo, koro bo save gi cost ma pesa go ginyalo timo go gik moko. Mana kamano Lydia, kaka isewinjo no eri chenro no en kaka ne wawinjo kanyo ne jatelo mongirore Migago motenore kod ude twech no wacho ni en chenro mabende gipango timo kapok iko omenda maiga niendi orumo, ka gipango chako gi Makodiaga kasto gibo biro gitieko kod Makibos kaendi. Ka kamano to magi weche mang ne wakelni gikuku gidute seche mambele mang wamedo keyo weche manyien makage kacho imore kod ang'ich welo. Inyalo dhi nyime kod keyo weche manyien Lydia. Nyokora moga jwang mano kanyo Millicent Adhiambo koya e county no ma Kisumu e kar twich Makodiaga kama bende weche go mag dongruok dhie mbele. Kwa dhi mbele nyokora moga jwang wakalo nyake county ma Migori kama bila e county no ma Migori dhi nyime kod timo nonro mar ng'eyo kama raia yude iro malungo wang. Mano magisetiyo gode rocho rombe mag siasa nyadidek. County no chakre dwe mar 11 higa mar 2021. Nonro makama biro kaluwore kod monj mar romo mar siasa mano timre tarik 17 dwe no mar 7 higa 2022 kama chenro mar sidho jalar kom governor county no chila yako kod jodong gweng nong'adi mapoya e kinde ma iro malungo wang no kuor ne oganda mochuno romuno no chungi. Kano loso kod jofwambo tendo obila e county ma Kwanjala wacho ni obila mago kwach kich koro luwa chich mano bolo iro no e oromo maro chila yako mano bagi alap makababu ko wacho ni iro malungo wang onego obila kende e matigo e pachoka. Kwa wawili ula alikuwa na motorbike ilikuwa haina number plate, ndio walitoroka nayo. So that issue bado inafuatwa na DCI team and we are very sure tunakamata yeye very soon. Tulikuwa tumeeleza DCI afuate tujue source of this tear gas inatoka wapi, because that's government property, it's a fire. So it's mbaya sana mtu kupatikana na explosives ambaye ni za government explosives, because hizi tear gas ni za polisi vile zinaonekana zile zilikuwa za zamani. Hiyo kesi ilikuwa ya Gagana, ilifuatwa na watu wa DCI, na wakati wameidentify hiyo kijana nasikia complainant alikuja akasema hataki ashikwe kwa sababu ya siasa. So ndio ilifanya hiyo kijana ule alitupa that time hakushikwa. Nyokora moga jwang kumwa kwa dhimbele ni dichuo moro mane tipone olorore embui ka ogoyo miyo moro koro chor nyaka tarika 19 bura mare. Mano tarika 19 dwe manyien toko bila koso kao statement mar jala mane omako tipono. E bura mane nitie e nyim jang'ad buch bura Margaret Wambani. E do Masiaya okil mar piny owacho kubebea barasa no kwa doho med gi thuolo mar bayo kata dayo dho jala machielo no. Wambani kata kamano kwa chijno kod miyo mano mondo miyo manogoyo mondo manyore mamoko mag tieko burano oko mar doho. The prosecution's witness statements and documents, that is the complainant and the complainant's witnesses statements and the documents the prosecution intends to rely on. Bado hawajapeana hizo stakabadhi kwa mshtakiwa. Na mshtakiwa ana haki ya kupewa hizo stakabadhi ndiposa
koti ichukue tarehe ya kusikiza ya kesi. So tumetenga tarehe 17 mwezi wa 8 kwa sababu kuna election tarehe 9 hapo mwezi wa 8. Usafiri wa watu kotini kwa inakuwa na changamoto kidogo kwa vilabu kwa bond. Matareza karibu kama next week na hiyo wiki nyingine tumetengea tu watu wa bond. Upande wako na upande wa mshtakiwa, kila mmoja wenu ako na haki kama anapenda kusuluhisha hiyo allegation ama hiyo offense kupitia njia mbadala ya mlalamishi, mshtakiwa kukaa na kusemezana mbele ya chief ama assistant chief ama vile deda ama wenye mnataka wasikize hiyo kesi. Kwa duge mago mag siasa riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance timo kampeni kaunti ma Nakuru odiochieng' ma kawuono kama bende gitero kisera mar ombulu e alwora ma Langa, Gilgil Town, Longonot, Maimayu kod boma ma Naivasha. Ogai mar Azimio ema otel limbe ma kawuono kaka machielo Nyakoro Magajwang' to jalar kom ten piny Kenya giotiko mar UDA ni edwar mar ombulu e gwengego mag Ukambani. Wawinjie kaka Ruto twak sechegi kod jopiny. Na ndio tunasema haya ndio mambo lazima tushughulikie. Bei ya mbolea imepanda, ndio sababu wakulima wengi hawajasalisha chakula ya kutosha kwa sababu hakuna njia ingine. Tusipowasaidia wakulima wetu hawawezi kuzalisha chakula ya kutosha na ndio tutapata njaa. Tumesema kama Kenya Kwanza, ile mbolea leo mnauziwa shilingi 7,000, tutapunguza mpaka shilingi 2,000. Na tuwapatie mbegu na tumalize mambo ya dams, ndio muwe na maji, muwe na mbegu, muwe na mbolea, muweze kuzalisha chakula ya kutosha. Kila Mkenya aweze kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa na tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima. Mnanielewa ndugu zangu watu wa Kitui West? Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, safari hii tusifanye karata, tufanye ile kazi ambayo watu wanaona na ni ya muhimu. Mumesikia juzi, sijui ni jana, ati sasa wanatuambia ati watapunguza bei ya unga mpaka mupige kura, mpaka sijui tarehe 20. Sasa mimi nataka niwaulize, sio ni madharau makubwa sana? Sasa mimi nauliza, kwanza sababu ya mambo ya leo, the reason why, and I want to say it for the avoidance of doubt, the reason why we have hunger in Kenya today is because we failed to implement the Big Four plan that had food security. It is because we removed the fertilizer subsidy from our farmers, and that is why farmers cannot produce enough food. You cannot cure that problem by simple handouts of food for 20 days. Alafu baada ya siku 20 watatuambia bei imefika tena shilingi 300. Kwani hawa watu wanaona Wakenya ni wafala kiasi gani? Sisi tunasema wacha unga ikuje hiyo ya shilingi 100. Wacha unga ikuje hata ile ya bure. Lakini tarehe 9 mwezi wa 8 hawa watu tuwapeleke nyumbani, wawache kutufanyia mchezo na mambo ya chakula katika taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje watu wa Tulia? Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la pili, nataka vijana wa hapa Tulia mnisikize. Vijana muko? Kitui West, vijana muko? Mbona sisikii sauti ya vijana hapa Kitui West? Vijana, mimi nataka mnisikize kwa makini. These public addresses are not working. Ramogi mago mag siasa kata kamano erokamano kuom ote misebedo kioro kaneno kanyo ka jamta Wudawasi wacho kanyo ni entiere boda kendo Ramogi TV chopo kone makaro keto mana wange wechegi mabene wakeloni sechegi mag Migago Sarasinga Nyakwaro Dongo mano mar wang neno West Kanyamkago wacho kanyo ni omor gi chenro mar Migago indi kantiere la kisama bende wacho kanyo ni winjo chenro ni maliwa hinya kendo kete mana Ramogi TV aneno Jono Dongo Wood Anna bende wacho kanyo ni
sani entiere Sori Karungu. Ochokanyone wangaya school weche manyien chopone eyo makare. Kwa dhimbele nyakora mgajwangi weche go mag siasa Mwangi Wairia mane geno laro kom tend piny Kenya giduon bura mar usawa koro yangone osiro gai mar azimio la umoja wan Kenya Alliance Raila Amolo Odinga lwedo. Wairia wacho ni osebedo kao kedo ne bero chenro mag pur ne weg puothe matindo kendo ka wacho ni jopur biro neno maber mana e lwet Raila Amolo Odinga. Omedo ni keto maine bero pur biro konyo emedo nyayo chiemo e pachoka. Wairia olero ni oneno ka ochiegni moloyo kod lemo maten Migago mana etend azimio la umoja. Bende no yango weche mathoth mane giwinjore kod Odinga mathoth mabiro mi e chenro mag weche manyiena mwabiro. Kwa mgaji wakao chenro ni Mario Martin kata kamano kete mana kera Ramogi TV pod wantiere kod weche manyien bang' yo. Generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme wa Kenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Musheru, Agano Party. Battle of the Deputies. What would you like to ask your next deputy president? Send your questions on video to the WhatsApp number 0796 560 560. Keep your questions under 30 seconds. You can also text your questions to 22843. The Deputy Presidential Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Gunde ng'eny nikech imedo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, bet gi jogoro moko be kai neno kaka igoro. Wantiere koda sunga kaluore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafwenyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kodgi penjgi ni adwa loso gini talose nade. Kik yie mar pok kod talanta bai chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kitayo kod an Sharon Ong'ao. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV.
Machiegni kendo nyakora mga jwange chendo ni mar Migago wamedo mi weche manyien mag motuche pacho ka gwenge wato kod bombe wadhi mbele wayudo ni jochung' mamine maya e Thika e kaunti ma Kiambu. Yuago akwede ma joma mine osebedo kakalo ahinya to mine go malaro kome mpogore pacho ka. Kodong' mana ndalo 20 kende to piny Kenya dhi yiero maduong' ripode buora osebed kigoye tesendo bila ma Thika kaluwore gi lwenje ma kit chwech ma mine go kaloe. Yalar kome MCA Ann Wangari no wang dukane. Gino mowacho ni otudre kod weche go mag siasa. Kata kamano Wangari ochung' motegno ni monjgo ok bimiyo wela rokomno kendo podo biro medo tero campaign mage nyake debe. Alice Wamboi malaro kom kar chung' od bura ma Thika Town gi otiko mar UDA bende osego ripode tesendo bila ma Thika kowacho ni osebedo kodo ote mabugo ngimane ahinya bang' tulo muoche kinda kweth mari welwedo kod jal magilaro go komno David Kariuki mar Jubilee. Jumanne usiku duka yangu ilichomwa moto. Niliitwa kitu saa 6 hivi na nilikuwa nimefunga hiyo duka kitu saa 4 hivi. Na wakati nilipofika hapa kwa duka nilikuta kila kitu imeungua. Naona kama ni vita ya kisiasa kwa sababu mimi nimeishi hapo miaka mingi sana na hiyo duka iko na more than 30 years hapo. Na sijawahi pata mkasa yoyote na mimi sina uadui na mtu yoyote isipokuwa wakati huu wa siasa watu wameanza kuona ni kama nimeinuka sana kisiasa. Tumeona wamama wengine wameenda kuomba kura na wamechapwa na wameenda kuripoti pale. Tungesema tupatiwe nafasi sisi wamama, wacha wa Kenya waamue ni uongozi gani wanataka. Kama mimi personally imebidi nitafute my own security team. Lazima ni unajua kama ukikuwa mjanja tuliambiwa na president security begins with you. Kama usalama unaanza na mimi. Mbona nisitafute sababu nikikaa hivi tu bure utapata wale wanaume wanaleta wanaume wengine wa intimidation. Na kwa hivyo wamama wapewe heshima, hao ni wazazi wetu, hao ni dada zetu na wanapokuja kuwania hizo viti hata hao ni viongozi. Some of the main concerns was the issue of the posters and defacing of the posters. Some of the candidates did raise concerns on that and the security team will pick it up because some of them claim to have reported to the police. Hapa mmeona leo tulikuwa na mkutano na wagombeaji wote na tulikuwa tunataka tusikizane vile wataweza kuwa wanafanya kampeni zao ili watu wasiweze kwenda kukutana kwa mahali moja halafu waanze pengine kuingiliana, kutusiana ama kufanya jambo lingine. Sisi zote tuko available. Wakati mtu wako na mkutano yake atufahamisha kama walinda usalama, sisi tutaprovide security ili hakikisha huo mkutano umeendelea vizuri bila mtu yeyote kuingilia mwingine. Nyakora nyamagajo medo mi weche go manyien kata kamano pod wang'io ote mimedo oronwa kano Godwin Kaya Migori wachoni Migago chopo ne geyo makare uriri kanyamkago wagoyo mana mos ne familia kod osiepe mago moyudo kuyo. Nyango kawuok Migori bende wacho kanyo ni en tiere kanyo kete mana kanyo ng'weche go mag siasa kaka medo dhi. Kwa dhi mbele nyakora magajwang joyalo hojiwo weche go mag timo campaign kata jo siasa timo campaign e yor kwe mondo mikuom jotendine county ma Mombasa koni en midhiero ni moko kuom joyalo kata jolar kombe sani osechako puso weche makidekro charita kwe sechegi ma dhano koro ikore ne yiero. Kane giloso Mombasa joyalo go kotelne kod Sheikh Mohamed Khalifa mar CIPK no koni okenti makare neno ni jo siasa sani koro tiyo gi rowere e kelo tule e keto kada rochruok weche go mag siasa. Maombi yetu kwa taifa zima la Kenya, viongozi wadhibiti ndimi zao, watamke maneno ya maana na ya busara, na wafuasi wajizuie na wawe wavumilivu, wasijaribu kuharibu mikutano ya watu wengine ama kuwapiga watu wengine. Mwito wetu kwa Wizara ya Usalama, wawajibike. Wakati ni huu, ikiwa hawataziba ufa hivi sasa, basi kuna hatari ya kujenga ukuta. Raila aende Eldoret auze sera zake. Ruto aende Kisumu, hata aende ikiwezekana si auze sera yake kwa amani ili kila mtu asikizwe, alafu sasa raia wote wa Kenya ndio watakayefanya nini, watakayoamua. Wakiamua ni Raila tunasema kwamba ahlan wa sahlan, ikiamua ni Ruto tunasema ahlan wa sahlan, wakisema ni Wahiga Wajakoya raia wenyewe wataamua, lakini tunasema kwamba kila mtu awache aweze kuuza sera zake kwa njia ya amani ili
uamuzi ubaki kwa raia wa Kenya. Tulivyosema kwamba Kenya ni kisiwa cha amani, hatutaki kuona kwamba Kenya kiharibika. Watu wengi wamejifukuja kwa ajili ya amani ya Kenya. Sisi wenyewe tunapenda amani. Kwa hivyo tupende ya kwamba kwa sababu ya siasa iwe ni sababu ya Kenya kupata haruki na kuweza kuwaka moto. County Mombasa Governor Mombasa Hassan Joho notelone campaigns magazimie gwenge makilifi kao kwa Uganda mondo kiksilwede William Rute Edwaro Koma tend piny Kenya. Joe Manori wo record moko kuom jotelo mawuok Kilifi kotelne ko jalar kom Governor Gideon Mungaro ko jalar kom Senator Stewart Matsayo nolimo gwenge maganzi Mariakani kod Mazeras kagi kwa Uganda mondo biolu tombolo ne Raila Amolo Odinga kaka jatend piny Kenya. Joe no acho ni tije mokwongo kaka jatend Migago malo e bwo sirikand Azimio la Umoja One Kenya en kao lo eka 2,500 ma William Ruto ni gode county mata ya Taveta kendo chiwo ne jok ma onge lo e gwengego. Maji hapa Mariakani tuko na shida ya maji, na William Ruto amekuwa katika kiti cha ofisi ya naibu wa rais kuanzia mwaka wa 2013. Tumeelewana? Mwaka wa 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21 na 2. Hao miaka mingapi hayo? Si miaka 10 hayo. Sasa wewe nataka nikuulize, kama William Ruto hakuweza kufanya kwa miaka 10 ataweza leo? And therefore mimi nataka niwaambie na niwasihi, miaka 5 katika maisha yetu ni muda mrefu sana. Hatuwezi kuuchezea kwamba tufanye majaribio. Tumpatie huyu Raila. Kwanza sisi jimbo la Pwani tumemuunga Raila miaka nenda miaka rudi, sivyo? Sasa jamani, mshamuunga mtu mkamjenga akafika pale alipofika, amebaki kidogo atoboe, kuna mtu akwambia mwache, utamwache? Mimi simwachi, na nyinyi nawasihi msimwache. Yeye alipatiwa uwaziri na Raila Amolo Odinga kwa miaka 5. Akapatiwa ugavana kwa miaka mingapi? 10. Sasa wewe Kingi, nakwambia kilichokufanya wewe hospitali hazina madawa ni wewe ama ni Raila Odinga? Ni yeye ama ni Raila Odinga? Kilichokufanya barabara hazipitiki ni Raila Odinga ama ni wewe? Kilichokufanya Kilifi hakuna maji ni Raila Odinga, ni wewe? Tunataka tupate dawa ya uporaji, na dawa ya waporaji ni serikali ya baba na mama, ama sivyo? Serikali ya nani? Serikali ya nani? Tunataka watu ambao watararua wale wafisadi wote hapa Kenya. Tunataka wale wote ambao wamekuwa akiiba hata hapa Kilifi wachukuliwe hatua ya kisawasawa, si ndio? Watu wa Pwani lazima tuanze kukubaliana kwamba sisi watu wasifikirie ni wajinga vile wanafikiria. Deputy President akija hapa anatuambia watu wa Pwani wamedhulumika na bandari, hawana kazi. Akienda Nakuru anaambia mimi ndio nimewaletea kazi huku. Sasa unajua hawezi kutuchezea kila siku. Jachung malaro kom Governor County Mama Chakos Giotiko marwai pawa vinyandeti wacho ni entiere gi hikruok makare madilaro kom makamano. To kane doho maduong' thicho oko weche maluoro sombe kaluwore gi oboke mare ma degree mano yudo e piny UK. Jang'ad bura e doho Mama Chakos Justice John Odunga no thicho oko bura makamano mabende jolutombola ariyo modonjne godo Wavinya kaluwore gi oboke mage mag somo kanolo seromo mar siasa e sub-county Mamwala. Wavinya wacho ni entiere gichir ni obiro yombo kom governor e county ya Machakos e tok yiero maduong'. Hakuna mmoja wenu amesoma kama mimi. I am a computer scientist by profession. Mumejaribu kunidiscredit, lakini koti leo imeongea na imeamua na imetupa kesi yenu nje tena. Wameandika, registrar wa koti ameandikia City University na South Bank University, wamejibu na wamewaambia degree zangu ni legitimate. Shida yenu ni nini? Wacheni kuogopa, wacheni kuniogopa. Na hata watu wengine hawaombei Raila kura na wanasema wako Azimio. Kazi yao ni kutembea huku wakitukana Kalonzo, wakitukana Wavinya. Ukipeleka Wavinyandeti kwa koti, si ukuja upatane na Wavinya hapa ground, maana unaenda na wako bwana. Ama namna gani? Kuja kwa ground.
huku mashinani, mahali wananchi wako chini ya miembe, chini ya mti, hapo ndio tunaongea, ndio tunadecide nani ndio anaenda kuwa gavana wa Machakos. Nini mnasema gavana wa Machakos anakuja ni nani? Mnasema si waombe Raila kura badala ya kuongea maneno ya Kalonzo na Wavinya. Sisi kama Wakamba, sisi tumeamua. Hata wamuombe Raila ama wakatae kumuombea. Sisi tumeamua tunapatia Raila nini? Hebu nionyesheni kura za Raila. Na Martha Karua, si ni sawa? Sisi tuko nyuma ya Kalonzo ama tuko nyuma ya Kalonzo? Hebu nionyesheni kama tuko nyuma ya Kalonzo. Asante sana. Mbaito. Duol matayo yiere pacho ka IBC ogoyo koke winjruok kod ute fwambo ewi chenro mag yango duoko mag yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Jakom mar IBC Wafula Chebukati owacho ni IBC biro riwore kod ute fwambo lando duoko no mag yiero. Omedo ni ute fwambo yienegi mar konye kwano mbulu makmana ni ok bi yienegi lando jaloch e yiero go. IBC capitalizes on the former, that is the make tool and not the break tool. Precisely, also, the media has tapped into this experience and is on course in preparation for an elaborate and comprehensive forthcoming election. The commission is in totality in building on the operational and jurisprudential lessons of the past, based on our realization that free and fair elections can only be delivered by an institution that possesses sufficient operational capacity that are functional under the four corners of the law. Let us commit to work together. We can only empower and strengthen our relationship if we commit to work together. You can sign a document, but if you don't then actualize it, then it remains just a piece of paper. But as we do that, the Commission remains to positive criticism, and we will not in any way infringe on the role of the media as a watchdog of the people. We believe in law and order, and where any person is unhappy with media performance, the law provides enough recourse for them to then seek justice. And I'd like to urge anybody who feels aggrieved by anything that the media has done to please approach those spaces. Nyakorombo geno asingo ni odiochieng' ma kawuono mano kanyo tarik 19 ni odhiambo ma kawuono ang' ne waber kanyo gi twak mano mar jolup jolar kom tend piny Kenya e yiero mabiro. Wang'iye ngimagi kata kaka gisebede e ndalogi mag siasa. Jolup jolar kom tend Kenya ikore mar lero ne jo Kenya kaka gidhi siro jolar kom tend Kenya moro ka moro e chopo lek mag dongruok mag gisesingo ne oganda jo Kenya. Twak madayo dho jo siasa go chan ne dhi timore odiochieng' ma kawuono. Jogo madhie pie matwaka manyieng nonro magi wang'iye kaka chalo. Kaka liet mar siasa medo tedore kendo jo Kenya menyo jochung' ang'wen malaro kom jatend piny. E kaka bende imenyo jolupgi mane giwalo e kindi jo siasa mamoko ne ng'wech mar manyo kom tend Kenya. Martha Wangari Karua mar Azimio la Umoja One Kenya, Rigathi Gachagua mar UDA, Justina Wamai mar Roots Party kod Ruth Mutua mar duond bura mar Agano Party moro ka moro ne owal kendo achiel kuomgi dhi bedo kod hawi mar bedo e kom mar ariyo gi oteku e pacho ka, kom jalup jatend piny. E kinde makoro jofwambo chano bago twak mar yango nyalo kod chia margi e weche mag telo, wamenyo jolup jolar kom tend piny. Martha Wangari Karua, nyathi mar ariyo e familia mar Josephine kod Jackson Karua, mane giyudo dwe mar 9/1957, en achiel kuom jotelo masani piny Kenya luwo sigande. Kopogore gi kaka ji ong'eye ni en jasiasa, Karua en okil, tich ma oyango ni ne osomo mondo oyud kaka onyalo konyore gi familia mare. I resigned my job as a magistrate to practice law so that I could make ends meet for myself and family. And those were the days that Moi and Kanu were affiliating everything on site. E kinde ma alap mar siasa oneno kaka jatelo mager, Karua ma en min nyithindo ariyo koni en mana dhano, kendo timo ne familia mare gik mamiyo owinjo bed ni timo ne nyithinde. Besides being a politician, I have a family. I enjoy, like every mother,
being with my children, being with friends. I'm just a regular person. When my kids were younger, I had no driver. I personally took them to school, picked them from school. Bang' donjo e lap mar siasa higa mar 1992 kendo bedo jaod bura mokwongo Magishugu e wi nindo, Karua koni ni ne obedo gi lek. Martha Karua ameota doto akiwa State House akitawala hii nchi. Mama huyo. Lek manyalo chopo kare. Bang' wale kaka jalup Raila Amolo Odinga nyaka achon, Karua osebedo ka ochiwore kaka jatelo makedo ne ratiro mar oganda, kendo singo mare en neno ni jopiny obedo gi ngima makare, kedo kod mibadhi kod neno ni obedo achiel kuom jo Kenya manyayo dongruok ne piny Kenya. Why would I step aside for doing well? Excuse me. I will be telling Kenyans that I'm ready, able and willing to contribute in nation building. Rigathi Gachagua, jatelo manonyuol higa mar 1965 e Nyeri, chamo nyadhi kaka jatelo mani kod lony mar ma ok tin ne higni 30 moting'o bedo jatend loch nanga e kinde piny owacho mar KANU. I stand here today with more than 30 years of public experience. I have been to and worked in every part of Kenya. E alap mar siasa, Rigathi nenore ka jatelo madiro weche. Tupiga ukitaka tupiga. Waacha niongee na watu yangu. Kata kamano, e ot obedo machiegni gi jaode kendo seche moko bende orie dende. Rigathi Gachagua ma bende ne obedo jating' ndai mar Uhuru Kenyatta e kinde mane en jatend migao. Sulwe mare orieny mapiyo ei siasa. Ka higni 5 kende siasa ne owale mondo mi obed jalup Ruto, kendo en gi geno mar bedo jalup jatend piny bang' yiero madwe mar 8. Kopogore kod Karua manodonjo e doho kaka jayal buche, Gachagua ne odonjo e doho kane odonjne kod keth mar yudo omenda e yo ma ichichgo. Jolup jolar komtend piny Kenya ma bende dhi chopo e twak mochan bago gi jofwambo tich ariyo mar jumani, oting'o Justina Wamai mar duond bura mar Roots Party, ma bende nigi singo ne oganda jo Kenya. We have a project like the early one where we pick the best 50,000 youths in cohorts. Cohort moja inaenda 4 months. 4 months, huyo youth anapata 4 acres out of the 200,000 acres ya serikali as capital for their project. Jalup jachung' mar laro komten piny Kenya gutiko mar Agano Party, Ruth Mutua, bende wacho ni nyaka ket arita makare ne jotelo kaachiel kod oganda eka Kenya nyalo bedo gi dongruok. We need the chase cars, enough security to go out campaign because the masses are waiting for us, but we need to feel protected too. E kinde matond duoko mar yiero ma tariko 9 dwe mar 8, jolar komtend piny Kenya kod jolupgi medo nyiso chia margi mar telo ne Kenya. Piem mapek nenore e kind Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza. Kata kamano, wach mogik ni e lwet jago ombulu. Nyakorambogini wa singo ni kanyoni jalar komten piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Lance Raila Amolo Odinga nitiere campaigns mage gwenge ma Nakuru, kama bende seche ginyisa kanyoni odhi mbele gi twak wadhi achiel kachiel nyaka Nakuru awinjie gino mabende Raila wacho e romono mar siasa. Sawa. Wengine wanasema tu baba anadanganya watu, hakuna pesa. Mimi nimesema mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Sawa? Yale mimi nasema si mzaha, ni ahadi. Ahadi ni nini? Wewe ambao unapewa kelele pilipili Swahila ya kuwasheni. Sawa? Mimi najua pale hawa jamaa wanapenya naye hazina zenu na kuiba pesa zenu. Wakitaiba hiyo pesa zenu wanakuja kwenu kama sasa amefura. Swahila ambaye anaingia pale yeye mbamba kama shindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Anakuja kama ambeba pesa kwa magunia. Nasema nataka kufanya harambee kwa vikundi vya vijana milioni 5. Kundi ya kina mama milioni 5. Ati basi ya shule milioni 10. Ati gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi anatoa shilingi milioni 100, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo gani inatoka wapi hiyo? Si hiyo ni ufisadi? Si ni ufisadi?
hata Safaricom hawezi kutoa pesa namna hiyo. Unaona vizuri? Tutaziba hizo mianya zote na tutapata pesa ya kutosha ya kumudu mpango haya yote tunakusema. Unaona vizuri? Kwa sababu tunasema tunataka tutembee pamoja. Tuende sambamba. Bega kwa bega. Bega kwa bega. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Yoni kwa mkono. Sasa nimesema sitaki mpeleke mimi na Martha huko juu na hapa chini mweka watu wengine. Ukiweka watu wengine hapa watanifinya makende. Watanifinya makende. Nataka nifinywe. Nifinywe. Basi nataka mpaka mpatie mimi jeshi langu. Ama nikisema semeni Azimio. MCA, MP, Women Rep, Senator, Governor, Rais. Nikora mgajiwang mano kanyo jalar kom ten piny Kenya giotiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kanyo kabende entiere county no mana kuro medo sero mbulo kodong mana ndalo 20 kende to piny Kenya die yiero maduong' madwe maraboro. Wang'ie mago mote tudre kod wechego mag somo kama jatend Migago mar somo Ngire George Magoha osingo matieko okang' mar ariyo mano mar gero klese mag CBC kapok yiero maduong' ochopo. Okang' mar ariyo biro neno ni klese 3,500 oger ka okang' mokwongo to ne Migago no gero klese makwan giromo 6,500. Magoha ne lose kinde keto ayanga okang' mar ariyo mar gero klese skunyiri Kariobangi North, Nairobi County. Glad to say that out of the 3,500 classrooms, over 50 of them are ready for commissioning. I've commissioned about 10 of them. That by the end of next week, we would actually be approaching the 30% margin of where we want to go. At the end of the following week, 60%. So that even if by the time we are doing elections, we would actually have almost completed all these classrooms at 3,500. And there is a lot of noise that what is going to happen to grade 7 teachers. The reason the grade 7 teachers have not been upgraded is because they are helping us to normalize. And we are normalizing in January. When that time comes, they will have a school-based program which will ensure that they are further trained. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer just like mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama jua kali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndio password. Inawezekana.